Nindita. Magi tu kuro chiemo magi mikelo nani. Mama. Iwacho ni Richard Udameda oyanyora debe. Finish! Manya tima gumbo. Finish! Aine witness ka? Ocholo pupuk yotenga. We mosecha. We ma iyo be. Imie dhako. Baby? Wewe, nasi. Ini kilunga ni bibi. Yanga madunga ni pa. Sweetie. Kilunga ni sweetie. Ndio mietu sukari. Chieng Omboto. Bwana mwenye dundu mothogo madongo tama mapeni ka. Nyaka kawuono. Koro dweche adi? Jamano pok omiya pesa. Awani. Obiro wekero wache dhoga. Na debe okianyga. Dwa peto. Apat dwa kwer kako. Yee. Trust me. Baba Peter. Kata nyoro ne chamo kuon galot. No ki complain e odni. Kosi se chiemo kamoro miyo kidwa chamo kuon galot. Achiemo kanye. Jadolo, iwana digi injili, Jadolo, apa imondo ilang injili, maradie, nyiri magwena, iwono gihera, imiyo waketo utewa jadolo. Jadolo, Jadolo, iwana digi injili, Jadolo, apa imondo ilang injili, maradie. Ochala! Inochala biana. Bilani ochala. Ando kana natala nyaka yunda gari. Nenda kana wuodu. Bisepe ndio kama iti. To kona na penye baba tibe ni wuok to ochala bija wuotho kaka. Iko ochala. Yatina wuotho gadi gokule. Kata ka wuoth be kuna kata ka wuoth kode ya. Ipala nyalo dekani. Wana to kangeo lakini penye na wali mbona kulo bijao. Ado pokana ni ndala nyaka hivi. Wichumbe inigo aneno kaneno kuma okani. Onge wach. Omboto. Iwana digi injili, Jadolo. An mingoto na wang'ino. Iluonga ni jaro.
Kegolo wudo kaka pambara chargere gi dhoge jakasiri luna kidi wuoyi makwach wuoyi mathore ng'eny. To gimomora do ni tich adek ka tich adek saa 2:30 wan kodu e Lolwe TV waneno kodu Jadolo Omboto. Let me relax. Hey, ani madhako ni sani chaya kako chaya ni. Ani madhako ni chaya. Tindu keta mana alot opidha mana kapuoyo kagima na puoyo. Gidenda ni kaka chal ni ana una chama lot an. Ngin dhako ni dane no kakoro dwa chaya. Samusa loso pesa ne moko moloso magi chama go. Odwaro mana ni atini en nyiewo mana lewni maber to anto oko pidha maber kaka be napidhe kama maber. Mon jomofuo, mon konena nan dhako koneno ni onge pesa to koro okichal ni gimoro mbele ni. Wiye wil nyaka gi gik manisetimone. Mon chalo mana mthindo seche moko. Koro kata ka school fee otama chulo. Kata ka rent otama chulo. Koro en wach. Koro en wach. Kwani ndo anadhia kwel? Omboto. Baba. Biane. Omboto biane aluongi ti wacho marach madana lumu bibi jane. Ni nganga igere gama. Omana biane kata wacho malotek ne biye na awachango he? Biane no cholo wadu. Cholo kanene. Gini manyiga pinju chola ya baba. Ka be ni penjo donge momi abiro iri mondo mi apenji likechakia kama enti momi apenjo. Ndi wuotho ko chola bina mano chola bonzani ya baba. Bausa ja siasa. Chola no kanyi kumentiro. Chola no wuok enda ariyo mosekalo. To abiro mosenene. Dalare. Mane mama mo wacho na kata. Kata iru usiepege chola be onge usiepe. Dongini mawinjo nu pango ko cholo hotel udake. Pango hotel. Iseka ndo ka pango hotel. Dongmano gima wachore gweng ya baba. Be wacho weche ma jogweng wacho. Biriek ka pango hotel. Ka amba jagweng ya baba. Ni wacho gima wachre gweng. Be pachiti ya dier ka china pango hotel. Baba don kata chifu se yudu hotel. Chief mane? Adaga hotel. Matias cha to koro ne yala ngoka. Yawa Matias ne yala ngoka yawa. Kano kia wach monyalo yalo to kuno bi mondo ng'isa ame verses monyalo yalo manyalo donje chuny jo Kristo. Nikech mago joga ma an mang'eyo kaka yalo negi gato injilu donjo negi maber. Koro no dhi yalo negi injili ataro, oyalo gi direct, asto goro rombe chako kere, rombe koro ringo. Matias timo na marach. Mana wacho kama dang yude to nwa chief manade. Win kure, ha? Gine. Chola ni minyangi komenti. Koki nene, jadi hotel ka ginene ka Dibora muero ga. Rigane ka Dibora kurange an. Rigane range na ko ka Dibora kuro. Rigane ke akelo wenu moro biro ka. Kelo jaod biro ka. Kelo jaod. Takyanen kure. Pomdario museu gieki. Koro ka gino ka ngene ka koro mama de tim di manya ne ka Dibora kuro modikel na wach kar ke pio. Ringane chuna ge ngado yao. Chuna ni ka hotel abe na ka de ngado ne. Tima ne pio. Chuna ge ngado. De ngado na manywanda. Uchuni nyakili di hotel ni de manyo no cholo. Hotel tingie maber. Temptation mako manono gano kairo ngi. Hotel de me anono. Moko ngadi. Iningeri go sipo cholo. Weri baba beteko ma. Kata samwe yuwe rendo sikasipoteko. Yawa Nyasaye yawa. Kata ken wa umini ema ni manyo. To umini ni
miyo Omboto yawo mana kanisa tienda kae mane batha kar kae inde makoro yawe kanisa to omaya waumini maga omaya rombe na mamaga nyathino chafua ma uyakti Nyasaye ama to koro atim nang'o matem mane midhi ketani matem matek moingo kata mna tembe mani miyo ayubu giri ok ni miya moro maber yawo Nyasaye en mani intin mabor ino kanya chopo kama intie ba kia kata nin kanye lakini as for you in Omboto into kari ang'e maber kari ang'eyo waweya bro yie Iwana digi injili madolo Othala gi beti maluar nyaka korgi Othala Mane lungu ni Franco Wood Makiadi mano ne jakanisa na Ariwa Rus Franco Didi An Jadolo Omboto personally Ariwa Franco mokongo mara ariwa mana de Franco no baga gi Rus Ariwa more than 50 times ngata achiel Yes Gilunga ne Jadolo Omboto Chodani OCS OCPD PPO Inspector General Commander of Konyanga Yeko Defense Forces I don't know sir CEO Marinyando Pitero Fellowship Sana wuk mara kaka CEO Marinyando Pitero Fellowship Charge Teacher day kwa Lolwe TV Sare ginusu tiyo Yes To sani be Ngata maneno Lolwe TV Teacher day Sare ginusu tiyo Mano Nyando Pitero Fellowship Ida kanisa Yes Jadolo ni leave Waiter Game na divai Yes Linda yore. Meranya. Tamano jayar. Man wood mikai. Biane Martin. Oh, idwara. Tilal na? Antie. Ako niya. Stoga mar kitunguru. Kitunguni tiyo. Inya ka una mukuka wuona adwaro gunia achiel. Bedo ng'en mana macha. Beto en mana macha pokalok. Sawa. To ba nyalo yude Linda, nyalo awa gi chiyo. Wach moro chanda in miriego ng'ani ng'ene aja wala wuotho mang'eny. Nyadendi nacha dong in ting'e maber. Dong mubiro ga kode stondan. Nyathi moro maratong. Tuoni luokore gi pigine. Pinam chumbi. Nyathino chanda ma yande aromo gi jomoko kae ma oe wuok e kanisa moro kiani en manyien kiani kanisa no en mochaki higa mane kanisa ngeni kanisa ni gitindi chuogo ma yo mane chama parties mag siasa gi kiani luonge ni Nyando Pitero Fellowship kanisa na sewinje kijana achiel moro mabeyo dende ng'eny ma iyo telo mbele oluwoni mano Nuisa ni kera radira di. Moro be no wuto go modelo diro. Matike chalo brush wuoche. Manusha na jaro. Di wat jaro. Kuro jogi no yuda gi nyadendi na. To ngisa ni wadhi e kanisa gi no. Mondo dhi oriwnu arus. Dhi e kanisa oriwnu arus. Arus no sariu ga nono. E bo penyi ka arus no sariu ga nono. Nango, biar neka, nango wima tu. Itu nada. Oh, kan mana? Lebih kurang.
Adhi manyo mana nyanga ma Omboto. Oh, chipe Omboto. To abiro binene ng'ane ochola wuoda. Bang'e. We ariek matienda okay. Kamine ne dhieno osemiyo chuo mang'eny ololon motamo gi chulo. Mane kaka inyati ma yawa sweet yawa. Arus ma onge gima tero kata mana dhiang'o kagonye kula tero. Pa iya jeya. Jere gik ng'ato wuondi e gweng' ni. Ang'isi natimo kata ring ang'e bech arus. Arus gik moko kaka arus lauga mana siling 1,300 kadhi mbele. 1,300. Idwa ng'isa ni inti ng'isi ni arus itimono mar arus maneno. To kane ginyisa ni gichung'na gimoro amora 1,300 ni tadhi golone. Gichung'ie gimoro amora kata dhiang'o kukwai. Ok okwaya. En mana hao gimoro kuma dhie ni JR. Wachno nyakwa non. Ino kiyie gi wachno. Mana pani pachi chal gi pach nyadendi na idhi ka. Jere wanyisi niya, kata an minanani agombori wa arus. Dichwe mapoka yudo matimo goda arus. To kinyal biro na ni radebe gi jaro ng'isi ni gidwa riwu kodu. Ni gidwa ni mondo uriwa arus e kanisa gi kia nyando yamo kia oloko pi. No. Pok na winjoga. Iwana digi injili manolo. Makore radebe mwenyewe de radi de thunderous man. Kakuneno ni the 50 kg man ngeta kok mana Lolwe Chieng Tich Ang'wen saa 2:30 umetoka nje. Time out warumbwana. Ochola wuoda maduong' ni kiawa, ati Omboto maduong'. Kiae. Bwana cha. Usiluonga ni ng'aini. Onge bwana cha. Kenneth naneno ka giidho lori. Giidho lori? Gidhi kunyo goldi. Yomi gori kucho. Gidhi kunyo gold? Ema naneno be nodwa. Mano karang'o? Kenneth ndalo 2 mokalo. Kenneth nodwa uso na nyaka simbe ni ana yudo go fe. Lori mucha nobiro kawo jibeka. Kendo nodhi kabisa. Many rieko moro. Jadolo mopongiro maler mokinyal yuda kaka parani. Gato sawa. Kanyo to yue kanyo daga. Ni an. Weche ji ariyo ge be nyaka nono. Ni arus utimo nono. Bende chicha. Mano wach madhi nono JR. Kik irikni gi wachno. Ok ariknigo. Sawa. Kata kiwacho mawe yore. Yani jaro gi radebe ni gin serious gi wach kanisa ni. Makoro chopo nyaka ni jiriwa arus nono. Kanyo to kendo chija. Wachno nyaka non. Wach kanisa gini nyaka non maber. Ampo kaneno kanisa mariwo ni ji arus nono. Donga anwacho. Yes. Kuru makalda ni kaya ringana mang'e makalda ya. Dako ni oketho dalani. Dako ni oketho dalani. Kunya tuwe gimapiro kama 14. Mati atem nang'o ya. Jadolo Iwana digi injili Manolo
jadolo. Akwai mondo ilandi injili maradie. Nyiri magwenda, iwono gihera, imiyo waketo utewa jadolo. Monyo akinyingi, egwe mwakae, jadolo. Jadolo, jadolo. Iwana digi injili madolo. Jadolo, jadolo.